To ing'eyo, the moment ni Raila Amolo Odinga nodwa okel wach devolution, nodwa walos Kenya, alafu wa separate mondo kila community u benefit. Lakini wach mar mibadhi ni oketho gine kabisa. Nikech e county wa sani mibadhi opoto. Opoto kabisa. Koro en advice ma onego wa discuss alafu wa condemn kabisa. Nikech it hinders development mar jopiny. Erokamano ahinya. Paro makamano bende achwala ne Calvin Oraro ka ntiere county ma Kisumu. Mheshimiwa, Jokolwa Central neno chenro kinyi makawuono. Penjo maduong' ma gipenjo ka ywak nitiere mibadhi e county. Nikech ma en mana duond jopiny kama gintiere, kama